Bedo nyakwar Mgajwang', chenro dhi mbele e kaunti ma Kisumu, boma ma Kisumu. E kinde ma oganda yango chieng' saba saba kendo onge tulo kata ng'anyo moro amora ma oseneno e boma ma Kisumu. Kata kamano thoth skunde ahinya to mag ji giwegi to olor, dukni to oyaw kendo chenro mag ohala dhi nyime, nyamburko mag jowuoth dhi nyime gi ohandgi. Kopogore gi mano, rowere manok ema nowuok gi oboke mar ng'anyo bang' ne gilal Meru. E wang' jowi mari kanyo ineno kaka chuny boma ma Kisumu nitiere moko kuom gigo ma ji ne oketo mopogore opogore ka ginyiso mana ni chenro en mana madhi nyime kaka pile. Apiko wuotho kanyo, wawinj ane duondgi. Kama biashara ber, dhano yepo, ofis sirikal kidwaro services gi nitie, Huduma Center tiyo, ka polis tiyo. King'iyo ka ng'amu ng'amu oting'o kidi Kisumo kae onge, dhano ler, dhano tiyo, dhano mor gi maandamano ni. Nikech adier ng'anyo mamuol maonge koko ber. Gini nyayo chia mar telo. Tiende ni jo Kisumo osego okang' moro. Waloko pachwa kama pacho ne nitie, waseweyo lweny. Wakwayo jo Kisumu wabeduru gi kwe kaka kwe nitie, dhano oyawo dukni, dhano tiyo, onge ng'ama kinyo wadgi, kila ng'ato ka ng'ato tiyo tije. Watiuru, wamanyuru chiembwa ma tinende wadhi wachamuru gi nyithindo. Nikop nyithindo oritowa udi, girito chiemo. Kaka wa maintain kwe ni, be wahere uru to wa maintain development. Waluong rais ka okelnwa development. Nikech wasebedo kwa ling', before a while wan ema nwakelo maandamano, but sani onge maandamano. Okelnwa development, o make sure ni education system ma Kisumo ma Nyanza ka obedo perfected. Health system ma Nyanza ka obed perfected. Job security, omed employment Kisumo ka. O attract investors obi Kisumo ka. Any national activity matimre, o channel Kisumo ka. Kech Kisumo ka is the best place ema kwe nitie. To wang'i maendeleo ma marwa nikech maendeleo biro mana ka wan peaceful. Mano kanyo en boma ma Kisumu Nyakwaramogi kendo iwinjo kanyo ka jopiny wacho ni gin to ng'anyo giwerego kendo weche mag dongruok ema gidwaro gi gik ma gidwaro ni mondo otimnegi mopogore opogore. Chal ma Kisumu no opogore gi chal ma gi sani ineno e wang' jowi mari nyamburko mar apisas mag obila ma wang'iyo neno pile pile maduong' ma ting'o pi mikeyo godo jong'anyo. Waneno kanyo ka moko kuom tie nyamburko gin mago momok mach kendo wang' gi kanyo. Mano e wang' jowi mari ma bende wapogoni. Komachielo koni bende koro Kamkunji chal ka gima